matiyo gi sani? Joyce nyoro ne an dala kendo nyewa bedo gi arambe moro ma jopuonj Rongo. Koro no luong joma manyo kombe mondo bi mondo mos jopiny. Naneno vijende mang'eny momako dhoga nono. Katiba wa to gi chike ma Kenya ka oyango maler jok manyalo chung' e kombe mag telo ne pinyni. Kendo gin gi right to nikech katiba mokete. Koro miyo gima ne jaduong' Atwoli wacho an kanyo kariwora kode paro. Nikech nitie katiba yango ni kisegike higa moro, higa 18 minyalo go kura tieni nyalo decide inyalo bedo telo n'oganda. Koro gima dwa wacho mana matin en ni sloganeering aina moinjo mar 1 term, 2 term, 3 term, long term gi no term ok nyal konyo. Gima nyalo konyo ni ya ka I offer yourself for leadership, ibed ng'ama tin, ibed ng'ama duong', kone jo midwa telo negi ni an parona mar kelo dongruok kata kelo lokruok e ngimau en ma gima. In fact, na winjo ka osipno dedo wacho ni Sifuna nigi moment. It will depend how he sees at the moment. Gima ng'eyo machando Sifuna to gi jo opposition gi. Ging'eyo gima timore marach to kaka ginyalo timo maber to ging'is jopiny. Giwacho mani taxes ni malo, inego ji mondo me giketwa ni wan koro ma a alternative thought marwa about these things. Onge. Ing'eni pingo gimoro yom kabisa chalo gi muko ot. Muko ot inyalo tieko mana one day tisego di piny, but you will take a year plus kigero ot. So kopio just kapodi muko ot Joyce. Igo kumoro amora. Kata kigo kamoro achiel to orore te to sawa, lakini gere to nitie kaka nyaka tuwe tol kidio kiket anyhow. Gurmala nyaka nind in a certain way. Nitie mok luore wi wadgi to gima luore wi wad, but kimukete gaga anyway. Koro mane omiyo owacho niya jo Kenya duto tete mosechopo e higa mar go kura nigi right mar manyo kombe mondo gitel ne jopiny. Luore ka giuso agenda margi ne jok ma gidhi telo negi. Omiyo gima na Atwoli wacho no an kanyo to kariwora kode nikech adieri man kende ni piny kane Baba Raila Amolo Odinga pok otho no o advance conversation moro ni intergenerational conclave. Matiende ni ya e Kenjwani wan gi Kenya achiel ma wahero wan duto, joma tindo gi joma dongo, joma bocho gi joma nyidunde, joma mine gi joma chuo. Koro matiende wadwa no bed gi wach moro ma wakelo the energy of the young and the wisdom of the old. Kai to biro gi a strong political environment mar Kenya ka. Omiyo ok wanyal bagwa ng'ato on the basis of ike. Ni ng'ani otie ahinya ok nya telo nwa, ng'ane thin ahinya ok nya telo nwa. Wadwa gigo te wadwa mondo blend, mondo wabed gi the energy and the wisdom to push this country forward. Yes. Maka gibedo blended e yo makare to gino mabe osebe